Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino Okwedo malich mokalo okang' makoro nyokawe koda kweth mag jotelo duond buch siasa mar ODM kaachiel koda UDA mar wuondo oganda jo-Kenya ewi gigo eko ma bende Raila Odinga ne dwaro mar mondo mi one ni okonyo oganda e thur kaendi. Okwedo kendo onyiero osepwapo weche duto ma bende koro nyo jotelogo eko opangore godo ewi lipot nogo manendo mar mise 10 kata 10 points agenda nyaka gi e kinde niendi ma owacho ni nyaka koro non matut kendo gin magiyango ni gintiere kod lipot nogo ma bende oganda ma pacho kaendi owinjo bed ni koro ng'eyo. About the 10-point agenda that was purportedly released yesterday, I want to say that that was just a mere PR exercise. Everything that was released yesterday was all gibberish. It was all balderdash. It was neither important nor detailed. The detailed parts were not important, and the important parts were not detailed. I want to talk about a few issues that I saw. Issues revolving around the 10-point agenda points to a specific thing: jobs, jobs, jobs. Jobs for the youth, jobs for our women, jobs for our men. This nation, we were promised jobs, that we would get jobs to a tune of around 1 million jobs annually per year. What are we seeing in return? Just PR exercise. With the issue of the jobs, because of lack of jobs, the youth are going on the streets. Ekawabire kaunti niende ma Kisumu odo ni jonjore mapoko yange nyaka gi e kinde niende koro nyomo njo tieno ma piny orugudo kawuono kendo ketho malich mokalo magawa niende ma Fairways manindo mayudore boma niende ma Kisumu e gino endo mitudo koda chendogo eko mag siasa. Magawa nogo mabende koro en mar Irungu Nyakera ma en achiel kuom jotelo e duond buch siasa mar DCP mar Rigathi Gachagua ne omonji kendo nyamburko kethi kaachiel koda mwandu mathoth e magawa no endo ka Irungu Nyakera katwa koda jofwambo okwedo malich mokalo tema ochido machalo kamano endo mabende koro